Makare ahinya kendo kaduoke twaka Bishop Odera ka ntiere kodi e kaunti ma Nairobi ka okinyi makawuono. Adira wanyalo wacho ni jopiny osebedo ka wuok oko ka koro criticize ahinya solro ma josiasa osebedo ka golo kanisni mopogore opogore to wang'eni latest en mano ma jatend piny William Ruto yando golo ma koro ne onyayo ich wang'a kendo paro mopogore opogore. Koro aparo kata ni jadolo mar kanisa no nowilo nyaka namba kalore ni ayanya ne orome en kachiel kod min ode. Kata kamano kanisa onego bed ni rwako nade criticism makamagi mawuok kuom jopiny kotudore kod solro ma josiasa golo e kanise mopogore opogore. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ne ariwora gi jotich Nyasaye wetena mowuoyo Bishop Daktari Ogonyongede. Mano is my spiritual father. Ene modonga e tich Nyasaye. Nyasaye mdogwedhe ahinya. Anyalo wacho ni koluwore gi weche magiwacho kela wacho ni kanisa mar Nyasaye o chutho kedo gi chiwo madonje od Nyasaye chalo gima wakao piny wayiecho gi ligangla nikech wachalo gima makamen gi od Nyasaye makuro gimoro amora madonje od Nyasaye kuro koningo donje to bende nyithindwa kata jo dalawa ma jowa bemnane kare nikech geno ka samoro sectors mathoth ok ring maber. Sectors mar thieth jinie ndara, sectors mamoko mopogore opogore nyaka mag somo ji lala meka. Gin be gin mana kare ni haki margi oningo tim to rais ema nigi tich matek nikech ji dware mang'eny, sectors gi te dware. Koro koponono ni oyudo gimoro matin mondo kele od Nyasaye to laini manotimore mata kipacha to nalamo Nyasaye ni wa support ni sadaka kod chiwo ningo bia od Nyasaye kendo gima ne President Daktari William Samoei Ruto ochiwo mano ne chiwo mar Nyasaye mokele od Nyasaye kanyo waonge question, waonge gi wach moro mak mana gima anawuna nyalo wacho ni kaber kochakore thuolo no kadhi nyime olok nying chiwo, olok nying pesa mikele od Nyasaye owelung ni solro oluong ni chiwo mana kaka ne wasewache. Muma moro wacho engeche kaka jaduongo wacho kisomo engeche 11:24 wacho ni ng'ato pogo gige ni ji to medo mewo. To kisomo kidhi nyime koni amachielo tuono ji gik monego giyudi to mede dhier. Tiene piny ka jatend piny en jachiwo, tiene piny nyaka bed piny mogwedhi. Omiyo anyalo wacho nyathiwa ni chiwo e od Nyasaye to waweya thuolo mondo dhi nyime ka okolore. To bing'eni gino ma omiyo nyaka sani koro wanyalo wacho ni wantiere kod twak makama en kalore ni mana kase wacho ni en criticism mawuok kuom jopiny. Giparo ni jatend piny seche moko ne nitiere kod misplaced priority kalore ni e kar mondo seche moko kata pesa makamano okete sekta mar thieth manitiere kod ng'ikruok kata sekta mar somo mantiere kod ng'ikruok to okawe otere kanisa achiel kata okawe to tere kanisni mopogore opogore. Joma nitiere kod paro makamani in kaka Bishop Odera inyalo nyiso gi yo machalo nade ni solro makamago seche moko gi paro ni en gima seche moko kelo koso bedo maromre kod misplaced priorities ma josiasa moko nyalo bedo kod. Mana kaka ne jotich Nyasaye wetena owacho wan kaka jotich Nyasaye hapwa opogore. Samoro ka jatelo biro lima to Nyasacha nyalo loso kode mopogore gi kodhi kamachielo mipo kaka mobiro nyalo golo gima duong' moloyo. To ka gino biro koro biro gire kwet kore kwede gi jopiny, problem makelo miyo kwet no bede en ni ochung' to land mabembo mawacho ni gima lweti kora chamo chiwo achich kik ng'e to tin samise yange machamo ng'e kata chich ong'e koko no nyalo wuok. Anta wacho ni sani kaber to chiwo duto mapone nyalo kelo tuomruok kata be no chiwo gimoro tuomruok nyalo bede. Rais ong'eyo, nyithinde ng'eny, churches be ng'eny nyaka Nyanza, Rift Valley koni gi koni. Wacho ni kanisa achiel oko ningo yes beto ber to ng'eni ng'ama nigi nyithindo kata kitedo chiemo itedo ring'o kwa mfano donge nyalo miyo ng'ata kenga achiel kata kenga moro iolo ne ng'ata kado matin kama to kikawa kenga disa achiel tiole akenga par nyaka joma udong' gi yang' no ng'ur nikech joma moko yudo ka ng'ur nyaka wan kaka jodolo
ere gimomiyo kanisa ne omi pesa mang'eny kama. Koro kaka jatelo en wuon piny, o en gi nyithinde, koro kata komoro miye milion moko 5, ochako ringo duoge Nyanza, kata an adwara Joyce, an adwara rais agombo no chope kanisa nan bino miya kata milion moko 10. Mano en adiera, en haki mar kanisa. To kata mana ko the power of Jesus around the world church Kisumu ogoli milion moro 10 be, mano ber kabisa. To kopo ni kanisa achiel to mae mang' no kel question to kod criticism. Mana penjo mapenda penjo